thuolo maber koda lwasi maber matimo maber e penj mar KCPE mabende duoko mare ne oland nyoro. Nyaka Ramogi ntiere e wang' sane weche manyien mag ang'ich welo. Wachao gi weche ma wamiyo pek. Wameenda watu kama 7, tuna kilio sana kama wamama. Sababu wamama ndo wameenda 7. Tunauliza serikali iko wapi? Ringre adek osekwanye aora Muoni e gwenge mama Kweni tok pi ywero gi otieno manyoro. Chenro mar manyo ringre mamoko pod dhi nyime. Unga umeshuka kutoka zaidi ya 200 mpaka 130. Mugo miuso 130 no ando pokanene to ka entie to ken mogo moro ma inyalo wacho ni en kuon ma jaluongo ni kuon jaluocha. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni bech mok kuon oseluar kaluwore kod mbolea ma gichiwo ne jopur. I firstly thank Almighty Allah subhanahu wa ta'ala who made all my dreams true. Jopuonjre tho skunde medo rwako duoko maber mar penj mar KCPE kata bed ni moko kuomgi ne onge lwasi makare mar somo. Nyaka Ramogi nyalo olonwa ote mari ahinya kotenore koda nengo mar mokuon kama intiere kata kama inyiewe. Namba mar ote machuoke na 3:600 bende yudo wakanye mbui mar Facebook achiel kachiel wantiere YouTube Ramogi TV yudo wa mbui mar X kachiel kod TikTok machiegni nyinga Simfroz Okinda jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Kawachako ni maloyo familia 30 e gweng' ma Maigaini Mwe kaunti ma Kirinyaga odong' maonge udi tok aora Nyamindi Muomo. Jodak yuago kony mapiyo kagiwacho ni pio ula odino negi ka apeini bende koro kalre. Matimore sama piny owacho nyiso jogo modak mwalo yao ma Kiambere mondo dar ni mar yao no pong' kendo nyalo muomo sa asaya. Huku ni moya na ni mahali pa mchele na maji ya kiloa hivi kunakuwa na mbu sana. Na hizi mbu zinakuja watoto wanagojeka malaria, sisi wenyewe tunagojeka malaria, hata kuna wengine wanapatwa na magonjwa mengine kama bakteria, amoeba, beruhashia, sababu hapa kuna zile news. Tumejaribu kufanya outlet na maji yamekataa kuenda. Sasa tutafanya vipi? Sasa tuko na shinda mingi sana. Tunaomba serikali itusikize juu wenye tulichagua hawatusikizi. Tukiwapigia simu hawatujibu. Huku kuna nyumba zimebomoka, kuna watu wamehama pamoja na watoto na buzi zao na vitu zao na wameenda kukaa social juu huku hakuna mahali kwa kukaa. Karito nyithindo mang'ao kod kiye manazra ni kod morgi ilo tok jopuonjra pati maber e penj mar klas 8 maduoko mare nyogol nyoro. Jotele karito nyithindo go wacho ni nyithindo go no kale achiedh nade mathoth motelo ne timo penj go kendo duoko no omorogi ahinya. Skul primar mar Lafey mantiere kaunti ma Mandera kendo kiewo machiegni kod penj mar Somalia emano timo maber ahinya ka jopuonjre mokwongo no yudo maksi 408. Ma kata obedo ni jopuonjre kod jopuonj mosebedo mana ka gwenyre kod jonjore kaka rathoth jopuonj noringo skul no ewi nok mar arita. Ma e sigand sikunde motimo maber e KCPE kata obedo ni gionge kod lwasi makare mar somo. E duoko mar penj manyogol nyoro, jopuonjre 1.4 otimo penj. Mokuom jopuonjre gi ne ni kod lwasi makare mar somo gi geno mar duoko makare. Kata kamano nitiere jopuonjre mamoko mane nitiere matek kaluwore kod achiedh nade maka kod kacha. Jopuonjre gi kata kamano moko kuomgi nodhi mowuoyo penj ma ok odewo lwasi marach mane gitime. Nyithindo karito nyithindo mang'ao mar Destiny Children Outreach mantiere Nazra Kayole wer kaluwore ka gipako jowadgi manotimo maber e penj mar KCPE. Nyithindo gimor ni kata obedo ni ngima samoro tek kodgi jopuonjre 7 mawuok ka noyudo maksi 400 gi wiye. I did not expect that. I thank my guardian for being with me. All the circumstances have been with me. Buying books, buying all those, he has been managed to buy them. So I really thank God. Did not expect that. The grace of God managed to get those marks. So I thank my mom, thank my parents in that school. Because I get full sponsored in that school, I really thank them. Margaret motelo ne karito nyithindo ni wacho ni kata obedo ni onge kod sir makinde duto na nyithindo gi omora ahinya ni joge hinyo timo maber e penj kendo ngimagi manyime biro bedo makare. Watoto ambao ni they are hardworking, they are God fearing, they are
they believe in themselves. Na kupata hii marks through God's grace, kwa sababu mimi ni mtu napenda Mungu sana. Niliwaambia everything you do you must put God first. It's out for them to join. That is my cry. And also I've been having a challenge of food and rent. Those are really big challenge for now. I have 3 areas of rent, but we are still trusting that God will make a way. Skul mar primar Malafe, kaunti ma Mandera, mokiewo machiegni kod piny Somalia, imogolo japuonjre matimo maber e kaunti no duto. Bedo ni skul nitiere mana kilomita 5 kende mabor kod Somalia, arita osebedo marach ahinya kata jopuonj mathoth noweyo puonjo ka. Ataro mar geno mar oganda mathoth, japuonjre mokwongo ka Abdi Majid noyudo maksi 408 kiluwe kod Sharmake Adan manoyudo maksi 405 ka Faran Gedi noyudo maksi 402. And I firstly thank to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala who made all my dreams true. I also thank to my parents as well as my teachers who are always standing with me in all my primary level. Licha ya kuwa na ukosefu wa walimu kwa sababu ya ukosefu wa usalama hapa mjini, walimu wetu waliweza kutoroka na kukutia bidii yangu niliweza kuzoa alama 405. Jopuonj makaeri wacho ni debed ni lwasi makaber to degi time maber molokanyo. We will have had more teachers. The marks will be higher than this, and we will have even led the whole of northeastern region or even the whole of Kenya. I also request the area MP and other well-wishers to give these children who have scored 400 and above, and even those ones who have scored 350 and above, to be given the best scholarship so that they will be able to make their dreams true. They join the best national schools in the county. Skunde primar mar Young Achievers maniyudore kar dak ma ji yuto gini piny mano Mukuru, Nairobi, wacho ni gimoro ahinya kod kaka nyithindo timo maber kata obedo ni kaeri jonyuol samoro yuto mar gini piny kendo ok chul omenda ne skul e sama owinjore. Jopuonj lero ni kata obedo ni achiedh nade maka kod kacha nitiere gitimo siniani ka nyithindo 44 noyudo maksi 400 kadhi nyime, mana nyathi achiel kende mayudo maksi matin ne 300. Wasebedo gi challenges mang'eny to kata ka skundwa ni e slums to watimo maber. Jopuonje mondo, nyithindo tiyo matek kendo wachako puonjo nyithindo kochakore e dala, e rwakruokgi, chiembgi, kaachiel gi tiegogi e wigi. Wagombe Nyasaye erokamano nikech kata muma wacho ni chakruok mar rieko en luoro Nyasaye. Skundwa ni nyithindo luoro Nyasaye emomiyo gitimo maber. Duoko mar penj mar KCPE nyogolo odiochieng' manyoro, kamano bende penj mogik mar KCPE motime pacho ka. Kapod wantiere weche mag duoko mar penj mar KCPE, wadhi e kaunti ma Homa Bay kama thoth skunde mag piny owacho mayudore e kaunti no bende higani orienye penj mag klas 8 KCPE mane ogol duoko gi ayanga odiochieng' manyoro gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Mor kod ilo ne okwako thoth skundego ka jonyuol ne oriwore gi jopuonjre kaachiel gi jopuonj e sungo duoko maber mane giyudo. Ali Abich nigi mathoth. Ma opogore gi skunde mag ji giwegi e kaunti ma Homa Bay mane ogolo duoko maber e piny mar klas 8 ma higani, thoth skunde mag primar mag piny owacho e kaunti ni bende mor kod ilo pod okwako bang' jopuonjre gi rieny e penjgo. Skund primar magende kar chud bura ma Karachuonyo en achiel kuom skunde mag piny owacho e kaunti ni ma onyiso duoko maber e piny ma klas 8 ma higani, ka japuonjre Rockcliffe Odhiambo ne otelo e skundno gi max 405. Scored 405 marks, and the main thanks I want to take the thanks to God and my teachers who have been working very hard through the year to make sure that all the students in our school have been successful. And although I didn't expect to get 405, but all in all, God has helped us, and all thanks we give to God. We thank God for the result He has given unto us. We also thank our teachers, our parents who have been with us through the year. For those people who did not perform well, I want to tell them that they can still do well in the next level of education. Jonyuol skundno ne oriwore kod jopuonj kaachiel kod jopuonjre ka gisungo duoko maber mane skundno ogolo e penj mar klas 8 ma higani. Amor gi duoko mane wuoda oyudo, nang'e nodhi yudo mang'eny molo kanyo, to all the same
moyudono e mare. Osebedo nyathi maber nyaka nochak skul ka. Arwake e skundni the year 2015 e pre-unit. Nyaka sani to nyaka narwake osebedo kotimo maber. Nyaka koro sani. Maduoko manoyudono ne an gadieri kode. Na wan gi nyithindo 108 manoyombo noyudo max 405 Rockcliffe Odhiambo Ambaka kana wayudo mean score mar 321.24 up from 301.03 last year. Mano na en an improvement. Nyicha wang'eyo ni nyithindwa gi to dhi timo maber nikech nyicha waneno kaka gitiyo na waneno evaluations mana watimo kaka na gidhi maber. Omiyo nyaka duok erokamano ne jonyuol ma skul gendia ka, ne nyithindo manotimo penjgo, stakeholders, the Teacher Service Commission mose maintain wa good staffing. Duoko maber e penjgo bende nowuok e skul primar Mangegu e kar chudo bura mar Angue kama japuonjre Otieno Rowel Akinyi ne oyombo gi max 403 ka iluwe gi Odhiambo Gordon Otieno mane oyudo max 402. Moko kuom jotelo mowuok e kaunti ma Homa Bay opako mokalo skunde mag piny owacho manitie kaunti ni kuom rienye penj mag klas 8 ma higani. Somo en gima duong'. To sama go erokamano no, da wacho ni skul ma Ruby is primary, kendo siala mane wagwe, to kendo Gendia primary school. Gitimo maber saidi. Ago erokamano ahinya ruok ne jopuonj kuom tiyo matek. Ago erokamano ne nyithindo motimo maber gi. Kendo amiyo gi pongezi, gitiyo maber. To wiya ok nyal wil gi jonyuol mag nyithindo. Gin bende ne giketo kata gichiwo thuolo maber momiyo nyithindo gi osomo motimo maber machalo ma. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ka wuok Homa Bay to wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama mor kod ilo kwako gwenge mopogore opogore kaunti no bang' ng'eny skunde makono timo maber e penj mogik mar klas 8 manoyang nyoro gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Jodak jopuonj kaachiel gi nyithindo go bende oyango ikruok margi mar dhi nyime gi lai manyien mar somo mar CBC. Alwora mar skul primar mar St. Gloria Nyamonye manitiere sub-county ma Bondo nopong' gi morni mare nyithindo duto mane ondikore timo penjgo 27 kuomgi ne oyudo max 400 gi wiye. Maneja mar skulno Dennis Odhiambo kaachiel gi japuonj maduong' Martha Otieno ne oyango duokogo. Giwacho ni kata obedo ni duoko mane oyang nyoro no nyiso dok chien, gin gi mor ni skulno notimo maber kendo nomedo points 4. I'm thanking my parents, my teachers, and the Almighty God for sailing me through this long journey. My dream school is Tare Boys Center, and I am praying and hoping that my hopes may come true. Last year we had a mean of 396.4. This year we've surpassed that mean, and we managed to score a mean of 400.00. It was such a wonderful job done with teachers, pupils. It is a well done job. I thank the community. I thank the teachers. I thank the parents who have been with us, consulting every now and then. Mor makamano bende ne wayude skund primar mang'iya manitiere sub-county ma Lego Usonga, kama jodak, jopuonj kod nyithindo ne opong' alwora ma Siaya bang' nyithind skundno 5 yudo max 400 gi wiye. Our best candidate got 413 marks. We have 4 girls with over 400 marks, and our list is 256. We had 256. We had a total of 57, and all of them have performed well. E skul mar St. Mary's of the Angels Nyamonye, nyithinda 5 bende ne oyudo max 400 gi wiye. Patrick Opondo, ma en japuonj maduong' mar skulno, noyango ni nyathi mokwongo noyudo max 414 koyango tich matek, riwruok kod winjruok maber manitiere kind jopuonj, jonyuol kod nyithi sikul kaka moko kuom gigo manomiyo gitimo maber. Skul primar ma Atilili manitiere sub-county ma Bondo bende ne ok odong' chien e nyasi makamagi.
kendo ne giriwore gi skunde mamoko e pako okang' ma gichopie mar yudo nyathi achiel mane nigi marks 400 mopogore gi higa mokalo ma giwacho ni ne ok giyudo. We have 400, one person, a boy, 409. Then we have over 300, we have 65. We have improved. We hope our parents are going to support us next year to better our results again. I'm personally happy because we have beaten the other teachers and English is top with a mean of over 60. And even the children are very happy. Moko kuom jonyuol kata kamano nigi luoro ni lai manyien mar CBC ok bi keto piem makare kind nyithindo mondo jiwgi gitim matek. Nimefurahia na matokeo ya mwaka huu imezidi ya last year. Tunafurahi kabisa. Ile kitu inatufanyisha tunakasirika ni moja tu. Hii ndio mara ya mwisho tutakimbia barabarani tukisherekea. Hiyo tu ndio tunaona mbaya. Kwa sababu tulikuwa tunataka kwenda mpaka tupate mini ya 500. Seche ma skunde pod medo puoyo skunde gi matimo maber kendo gone lai mar somo mar 844 oriti. Ng'eny jopuonj kod nyithindo oyango geno kod ikruok mar gima neno ni lai mar CBC otim makare mondo kony nyithindo. Diana Ulunde, Ramogi TV. Erokamano Diana kuom lipodno. Kawadhi nyime ni ringre ji adek e kind ji abiriyo mane piyo yuero e aora ma Muoni e kaunti ma Makueni oseyudi ka chenro mar manyo ringre ji 4 modong' to pod dhi nyime. Ma timore seche gi ma koth mapek pod medo buorore kendo rocho chenro mathoth e counties mopogore pacho ka. Jafwambo marwa Joja Oko miyowa ler mathoth. E kaunti ma Makueni, jodak e gweng' ma Kavudho kod Mutiambua ne jogoyo tach e geng aora Muoni e thuolo mar seche moheo 10. Thoth gi ne ochopo kaluwore gi masira mane otimore otieno mane piny rogodo kawuono, kuma ji 7 ma gin mine 6 kod dichwo 1 ne piyo ywero kar saa 4 motieno kane gitemo ng'ado aorano. Hiyo maji ilikuja safari moja hapa wakafunikwa. Ile kufunikwa tukakimbia na mtu. Tukakimbizana nao hatuwaoni. Ni usiku na waonekani. Hapa mahali ukiangalia pande ile kuna wagonjwa wako pale hawezi kuvuka ng'ambo ile. Ni kwa sababu ya hii daraja. Hii daraja ni hatari sana kwa watu wetu. Watu walikuwa wanatoka sherehe, walikuwa wanaenda nyumbani. Saa hii hao watu hatuna, wanalia. Tunashindwa tufanye nini kama wakazi wa Kavudho. Sasa biashara zote zimesimama. Kuna magari inapita, kuvuka ng'ambo ingine ya mto huu ni ngumu sana. Watoto wanafunzi hata mtihani imekuwa shida sana kufanyishwa. To bang' chenro mar menyo chakore, ringre mine adek ne oyudi chiegni kilomita 10 kuwuok kama ne pi oywero gieno. Ni jambo ambalo imestua sisi wote kama serikali na wakaji wa sehemu hii. Mpaka wakati huu kuna watu 3 miili zao zimetolewa. Mmoja amekuwa positively identified. Jodak ywak ni gisebedo ka gikale midhiero ma kama e kinde ka kinde ka koth chwe matek ni mar aorano osebedo ka muomo kendo kelo masiche mag tho. Chenro mag manyo ringre ji 4 modong' sani tayo gi apisas mag riwruog Musalaba Makwar kaachiel kod apisas makedo gi masiche mapoya e kaunti ma Makueni ka kwan jogo mosewito ngimagi e kauntino kaluwore gi kodh El Nino koro osechopo 15. So serikali tunauliza, sasa sisi ni Wakenya. Mkiangalia hii maji vile iko, mkiangalia mahali vile watu wamesimama kule, kazi zimesimama, kila kitu imesimama. Sasa tunatafuta watu. Mungekuwa mmejenga hii daraja, au watu wetu hawangebebwa. Ombi yetu kwa serikali kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii. Ikishanyesha lala ng'ambo ile, asubuhi yake fuka. E kaunti ma Tana River, ji moheo 10,000 osedare miechgi kaluwore gi oula mapek mokel gi kodh El Nino. Kane oyango wachni, gavana ma Tana River Dhadho Godhana oyango ni kaunti no oseyudo muom maromo shillings milion 550 mar kedo gi midhieche mapiyo osekelonegi, kolero ni midhiero mapek masane gintiere godo en onge mar chiemo. We are happy a bit that now we received money today. Actually, disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million, which we have to use in the different vote heads.
Okonia peini duto madonje kaunti no sani odinore bang' pi ywero olalo mantiere ka apaya modong' achiel kende en mana mano mawuok e kaunti ma Mombasa. Tolani, Haiwanje, those ones are already cut off. They can only access by air. Of course, there are no boats, no canoes. Na hofu zaidi ambayo tuko naye saa hizi ni kuhusu vyakula kuingia Muji hata Hola, Gaseni, Bura na madawa. Na pia we are appealing to the national government na well wishers waje hapa tuungane mikono tuweze kusaidia wale watu ambao wako huko ambao wamehadhirika na mafuriko. Yuak gi maduong' en yudo kony mar chiemo kod yedhe mokone nyalo mana chwal negi kod ndek kalapapla. Midhiero maket kod mano bende okwako kaunti ma Isiolo, kuma ng'at achiel ne bende oyangi ni owito ngimane kaluwore gi midhiero mar kodh El Nino. George Aoko, Ramogi TV. Jabisho chwale doho ma Milimani kodonjnegi gi ketho mar uso mbolea manengone oyweyo mowinjo bed ni chiwo nono ne jopur. Kipkori Ronald Tanui kod Edwin Ombui oseko magin jotije piny owacho kod joma moko itudo gi uso bege 19,313 manengogi romo $49,000,000. Kipkori itudo gi ndiko japur achiel ni nigi eka 1,800 kendo miye bege 7,200 mag mbolea. Oseko korka kore to okonyo e ndiko jopur mawuondore nigi eka 1,000 kendo yudo bege 4,304 mag mbolea go. Owegi kod rambun mar $4,000,000 ng'ato ka ng'ato ka burano ibiro winji tarik 8 dwe manyien. Kweth mar duond buch Jubilee mochung' korka jaod bura ma Iala Kanini Kega dwaro komiti mar twak kikro chenro magi sama gitieko ndiko lipodgi kawuono. Azimio motelo nondiko gwandruok e duond burano kaka moko kuom weche mowinjo otwagie to kwethno ne siro duond bura mar Kenya Kwanza. Kega wacho ni weche duto mag telo mag duond burano owinjo we otwagie kod aput moyiedhi manono ywaruok mag duond buche. Because the issues of Jubilee are in court. So when the matters are in court, I mean, it would be ridiculous, even in Parliament, when matters are in court, become sub judice. So there is no way Kioni and team can bring the matter of Jubilee to be adjudicated outside the courts. They are the same people who have taken us to court. There is no way you can take us to court. You have to decide where you want justice. You either want justice in the bipartisan team or you want justice to be dispensed in courts. For us, we are stickler of the law. Jatend migao mar pur Mithika Linturi otimo limbe moko kuom dukni madongo e boma ma Nairobi kendo lando ni piny owacho oseduoko piny nengo mogo nyaka $130. Linturi mane otimo limbe kar e kuonde dak ma Kawangware, Kibra kod Utawala onyiso geno mare ni nengo chiemo dhi dok piny moloyo higa manyien kaluwore gi chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo. Kata kamano jopiny okwedo weche ma kamago ka giwacho ni pok gineno mogo mar $130 e dukni maggi. Dibeni nitiere siasa e wi limbe mar Linturi moko kuom dukni ma kawuono. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. Kowuok Kawangware, Makina nyaka Utawala, jatend migao mar pur Mithika Linturi otimo limbe e dukni madongo e kaunti ma Nairobi mar neno bech mogo e okenge mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar duoko piny nengo chiemo. Kaka yo mar yudo adiera, Linturi onyiewo kido mopogore opogore mag mogo. E dukni 4 ma Linturi olimo e gwenge mag Kawangware, Kibra kod Utawala, nengo mogo mamalo en $220 ka mogo mabeche ni piny ne en $130. Bang' tieko limbe mare, Linturi opako piny owacho mar Kenya Kwanza kuom chopo achiel kuom singo mage mag bero ngima jopiny mochando kuom golo nengo mogo kowuok e $230 e higa mokalo nyaka $130. Sababu kutoka kule Kawangware kuingia Kibera, kuingia hapa tuko Utawala, supermarket, Quickmart, enda Magunas, enda Friendlies. Nimetembea mingi mpaka nimesahau majina. Utapata ya kwamba
mtu akiwa na shilingi 130, 130 shillings, unaweza kuingia a supermarket na uweze kupata unga ya kilo 2. Linturi bende opako jatend piny William Ruto kumiyo oganda jo Kenya mich mar Christmas kuom duoko piny nengo mogo nyaka siling 130. Because from here we have seen Soko selling at 130. There is a Pika to Pike. There is I have also seen another brand called to Marike. So there is no Kenyan right now who cannot really enjoy his meal. And I think this is the best Christmas gift that the Ruto administration is giving to the people of this country, because our Christmas this time will be Christmas where each one of us will have something to eat. You have your favorite meal. And Linturi wacho ni mabiro kalure kod chenro mar sirikal mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, ka bende onyiso geno mare ni nengo mogo dhi lwar piny nyaka siling 100 e higa mabiro. Tell you that even next year we will do better, because now our projection is 60 million bags. This time round we will get to 80 or 90. And when we have enough maize na unga, hatuna shinda. Kata kamano, nyong'ong mar Ramogi TV olimo moko kuom dukni madongo e boma ma Nairobi kendo yudo ni onge mogo mar siling 130. E duka mar Naivas mayudore e wang' apaya ma Ngong Road, mogo ma nengone ni piny ne en siling 149. Wach makamano bende osir lwedo kod jopiny mane walosogo mane onyisowa ni pok gineno mogo mar siling 130. Kama hiyo inga ya 135 ingekuwa huko, singeamuka asubuhi kukuja kutafuta, ningekaa tu mpaka saa 4 saa 5 ndio nikuja kutafuta. Lakini kwa sababu tunanunuanga 180 more than 180, so hapo mambo ya serikali sijaisikia vizuri. Kama unga ni 130, sijapata hiyo 130. Hapana, sio kila supermarket. Ukiingia hapa kijijini hautapata unga ya 135, hiyo 135 kwa duka. Unga iko juu. Bado haijashuka kwa maduka zote. Tunataka ashukishe tuone kila mtu sasa mwana njia anaridhika. Moko kuom gi bende onyiso to margi ewi mogo mar siling 130 magi wacho ni en mogo mandhem ma ok nyal tedo kuon motegno. Kedhie Naivas kaendi ido ni mogo miuso bei mamalo, mane mogo maber ma at least hata kinyiewo ni dwa tedo kuon, tichamo kuon moro minyo ni chamo kuon ma jaluo ong'eyo cha. Moken kuon moro ma ja town ong'eyo. Hiyo unga hata ukipika ugali haitengenezi ile inaishia yote kwa maji. Makelo penjo ni ang'o momiyo mogo mar siling 130 yudore mana e dukni matin kende. Penjo machielo en ni ang'o momiyo mogo makamano yudore mana e dukni ma Mithika Linturi ne olimo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyaka Ramogi lipodno bende matero wa yuo mokwongo dakika 26 tok saa achiel ka penjo maduong' ni to kama intiere inyiewo mogo kila ariyo kuom pesa adi mano mogo nero mar kuoneno kanyo ka joma neno wa e TikTok bende koro oro ote mar kanyo deno wacho ni amos ne min gi Rose Onyango kanitiere karachuo nywero kamano. Freddy bende wacho ni mama gi nitiere Ugunja dala Nyapuoyo kendo Ramogi TV ler e chuny boma ma Homa Bay. Ero kamano. Mosna minwa Dolly Owuonda ma Migori bande Andros Owuonda ane chuny boma ma Europe Greece. Mosna jaduong' Samuel Agida Gidawa Karen Atieno bang'e erokamano. Kabende aneno kanyo ka ote pod medo molo kanyo ero Patrick Ponge bende wacho neno wakanyo e yono ero maler. Patrick Ponge wacho neno wako wuok Dandora Phase 4. Erokamano nyaka Ramogi imedo no ote kanyo ero kabende kikidhi mabor pod waduogi weche mathoth. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza bisna yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag.
Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Piny mopong' gi lek kod singo. Jogo dhi chamo pesa. Asibondwa cha. Timo investment dala. Ene ma trust ga. Miyo moro nowuok odhi e piny machielo koweyo jogi chien kod lek mar konyo joode. Kachopo kuno, I'm going to work extra hard. Ng'e kaka ng'e situation dala kamacha. Tim andhoga nigi nengo mare. Binge ka nyiri matindo struggle oko kae. Geno ng'at ma ok owinjore keto ngimane kama tek. Toki kauna meneni makitir ka polis. Ana yude kanye koro ko Maximba. Sigana manyiso teko mar gero kendo ka gik moko duto kethore. Nasai, wacho ni nyaloko. Ai, sani kumuchope. Aonge katandur. Ne nyamin mawuor e wi Nam Cinema. Jumapil chakre saa 2:15 otieno. Kik bai. E kinde nyasi mar dhialo, rwako higa 2 kaka Ramogi TV. Waiko ne budho maliet e Mbita Town Market, tarik 1 dwe mar 12. Birom kod jolendo muhero, ka wakelonu Belo gi Stella Brenda Ochieng, DJ Kolo, Lin Ramogi, kod Min Jackie. Kokel to korisiro. Tuwachani hurara. Wabo bedo gi jothumbe kaka Jangolo mari kaka talanta. Aha. Chakre saboro nyaka saparo dhiambo. Maliet, maduong. Happy birthday Ramogi TV. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer, kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni, achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Donge wiyudi ne en maralum? Ma ok en rangi maralum. Kara nyalo bedo ni walal yawa. Mike, kama wantie ni onge tado ma wiye ralum yawa. Mos gilal ga nikech wi odni tindo lokre. Mike, udi ni ber manade ni wan. Erokamano, pod en na witado mar Cover Max machon cha. Nyiewo bati mar Cover Max, ok en na witado. Rangi mar dak lobura ka ok olokore kendo en kod warranty. Kisekri mar gedo, abiro teri kum dila mar MRM. Ka isetiyo kod mabati mar Cover Max, to weche mag gedo iloro chuth. Cover Max en quality product ma ok mabati Rolling Mills. Machiegni kendo nyaka Ramogi jokanyo riwruoge mag oganda kaachiel kod jotend kanise kaunti ma Migori ochiwo ywak margi kuom liet mar siasa makoro kelo moko koko e kaunti no. Kane giloso romo mar kelo kwe, romo mane olosi kod riwruok mar Rapado, ne giywak ni josiasa e kaunti ma Migori odonjore siasa mar koko makoro kelo pogruok e kind oganda. Jagoro mar riwruoge mag Bisobe kaunti no Nelson Kongere wacho ni kaka kanisa gisetemo luongo josiasa mondo gibed kod twak mar kelo thek e kindgi, kata kamano thothgi ok chopi e romogo. Mae ne osir kod Goreti Seme ka achiel kod Charles Osewe ma ene jakom mar bunge la wananchi owacho ni josiasa onego oket maino margi e chenro mag dongruok to ok siasa. Adakwa elo kanisa ni mondo ji
ma oganda mi Migori County obed kod kwe kendo wahore ka wamiyo thuolo joma tiyo sani thuolo mondo ti. Kech weche mag siasa kata machalo registration mag UDA kaachiel gi ODM gin gik ma oningo tim gi kwe, nikech Kenya en piny ma kwe ema oningo bed ni telone. Siasa mineno mabiro machon, siasa mabiro machon manyocha Raila Amolo Odinga okwero ka en e dala mar Homa Bay, ni waweuru siasa machon. Sani pod onego bed ni jo siasa gi nwasamiyo gi tich mondo mi giti. Wadwa ni mondo mi giti sa siasa podi gi weche moko mang'eny mar ng'ato dwaro kom moro, to kom ma entiere no pok otiyo ma jopiny oneno ni to ogolo mazao maromo nade. Koro wakwayo ji te matimo registration Migori kata gibed jok ma vai, wakwayo gi ni mondo gitim gigo e yor kwe. Wan kaka jo bodaboda wasebedo kwa kondem tulo gik manyayo tulo e sekta wa. Omiyo wan ne waseamua ni gisani ok wadwar ni josiasa oti kodwa. Mak mana ni kopo ni ja bodaboda moro usika e weche mag koko koluwore e siasa, to wan kaka jo bodaboda nyaka wamanye kendo wakwere ni gik machalo kamano gin gigo maketho sekta, nying mar sekta wa kuma watiye. Piny owacho ni okenge mag kaso chwalo chenro duto mage koyudo kokalo e mbui kaka achiel kuom yore mag kedo gi mibadhi kendo keto yot ne jopiny yudo chenro mag piny owacho kamoro amora ma gintiere. Magi wach kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo e gwenge mag Bar Konyango e nyasi sidho simbo jopuonjre kar tiegruok jopuonj mabondo. Owalo wacho ni tudo gwenge gi mbui biro kelo lek margi kare. Japuonj maduong' mar kar tiegruok no omedo jiwo jopiny mondo med chwalo kuonde tiegruok mag lony manyasani e gwenge. About 2 months ago, ladies and gentlemen, the president launched our first e-learning university, virtual university. The direction we are taking is that all learning programs should be available technologically. Even a matatu tout should be able to log into a classroom electronically when waiting for his passengers at the bus station. That is the direction that we are going. President Nose Wacho ni enubiro hakikisha ni kamora mora Kenya kai ukele maendeleo mako ng'iyo kaka ne jogo kura. Mano bende gimo senyiso anwa tim kwan kaka joma ministers mage e cabinet. Ni mondo watigi leaders duto te. Sirikal oyango ni gibiro tiyo gi okumba thieth manyien mar SHIF e chiwo yedhe mag kute mag ayaki kata ARVs e kinde mar riwruoge moko mag piny owacho biro chungo sir margi ka ochopo higa mar 2030. Kaka Andrew Ndego leronwa, sirikal ka okalo migawo mar thieth medo jiwo jopiny mondo osir chenro mar rakruok gi landruok kute mag ayaki. Chenro mar chiwo yedhe mag kute ayaki ma osebed kichiwo gi riwruoge moko mag piny owacho mane owinjore orum ka ochopo higa mar 2027 koro chwal nyaka higa 2030. Ka oyango wachni, jagoro mongirore migawo mar weche thieth Hari Kimutai e kinde yawo kar rakruok gi kute mag ayaki bade ma Mathare lero ni sirikal medo timo ikruok mabiro neno ni chenro mar yudo yedhe gayo kute mag ayaki obiro chiwo ne jopiny ka okalo e chenro mar SHIF. Social health insurance, that is the one that is going to support the government in achieving its universal health care coverage and where the donors will have withdrawn their support. Korka kore, jata tije mar riwruog National Syndemic Disease Control Council Ruth Laibon yango ni nyaka gisani maromo ji milion 1,437,267 odak gi kute mag ayaki, ka kwand jogo manyien ma osegamo kute mag ayaki gin 34,540 e kinde ma kwand jogo makawo yath gayo kutegi gin 1,122,334. Oluwo ni kwan ni pod medo idho kendo jiwo jopiny mondo rakre gi medruok makama. Kenya is the 7th highest burden epidemic of HIV in the world. We are calling on communities because this year we are saying let communities lead, and we are asking us to educate each other, parents to educate their children, and also across the settings that we have. Hillary yango ni sirikal bende timo duto e rakore gi wach nok yedhe mag tuo mar kaera manenore e ute thieth ma pacho ka. Olero ni sirikal chano loko weg kambi mano chiwo ni orak mar chwalo yedhego kuom koso chopo kare winjruok mane giketo e kindgi, ka koro gichano chiwo orak makama ne kambi machielo. And we had done the procurement, however there were challenges on the side of the supplier. They were not able to supply on time.
We've made arrangements, and now there are those which have been airlifted, they have been shipped in the country. So that service has now resumed, and we have enough commodities for TB clients. Going forward, I think we are going to change the supplier because he did not meet part of their obligation. Omedo yango ni chenro mar yango kuonde rakore gi landruok kute mag ayaki geto chopo e kor gwenge duto mapacho ka ukwayo jopiny mondo nyuak lwedo e chopo kare lek mar rakore gi landruok kute makamagi. Sirikal mapacho kako kale migao mag weche thieth e makruok gi riwruoge mopogore pod medo wuok oko mar keto kenge mag rakruok gi landruok mag kute mag ayaki e kor gwenge mapacho ka. Chenro manochakore counties 2 ma bende geno ni dhi medore counties duto mapacho ka indiko chope higa manyien. Moko kuom counties go eko oting'o Migori, Homa Bay, Mombasa, Nairobi kind counties mamoko. Andrew Ondego, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Andrew Ondego kuom kelonwa lipot machal kamano. Wadhi e county ma Migori kama chenro mar kedo kod tuoche ma ikelo kod lil e gwenge mag Dede sub county ma Awendo oyudo jol bang' riwruok mar Proudly Kenyans kelo chenro mar pi ma igero kod omenda maromo $1.2 million. Ma en tudruok mar riwruogno timo ka otenore kod county ma Migori kod min od jaod bura ma Awendo George Juma nigi ler mathoth. County ma Migori tiyo kod omenda maro $1 kuom dwe ka dwe e kedo kod tuochego ma ikelo kod lil kawe kod lipot mogol kod migao mathieth. Bedo ni oganda mathoth e kuonde ma gidakie ok osebedo kod yot e yudo pi maler ma ginyalo tiyo godo e chenro mopogore opogore ma oting'o mano mar loko lwedo en achiel kuom gigo eko ma itudo kod tuochego ma ikelo kod lil. 1 million per month, just looking at the 80% that of diseases that are wash related. So for us to really get rid of this, we really need water. Water is one package in wash that is very important. It helps us address a lot of hygiene conditions. Wadwaro medo lando ni pi en gima duong'. Waluokuru lwetwa kata ka COVID norumo nikech ne wang'iyo luoko lwetwa ndalo COVID, wazidi gi luoko lwetwa to ma wanyama timo gi pi, wamodhuru pi maler. Nok mar pi osekwako mier mathoth to kata mana moko kuom kuonde thieth e kaunti ma Migori. Mana jo county gin bende wapose a challenge to them ni mondo mi giriwre kaka wachako steps ni gin bende gikete kata water kiosks mondo gikony anyuola mantiere kuonde gi mondo bed gi pi ma pi maler en ngima maber. Gwenge mag Dede sub kono ma Awendo en achiel kuom gwengego manok mar pi osebedo koro kwako kinde ka kinde. Kata osiptal Dede kod mano geno koro nitiere mag pi rumo ka achiel kod lil kod piny bang' ka riwruogno ma Proudly Kenyans otende kod min od jaod ma Awendo Sowino kelo chenrono mar pi e osiptal mar Dede kendo moko Kenya ko makoreg nasa jomale kendo thieth matimore osiptal gi alwora mare kaka schools around us. For the patients that for each and every patient will be treated at patient department, and for Dede we usually have more than 100 people at outpatient. So if 100 people use 5 liters of water daily, means these tanks are very essential to us. If it comes to inpatient, we usually need 40 to 60 liters per patient, inpatient, per day. To kawa en gi pika, wadhi bedo gi hot water system. Mine waluokore, genyuol ka, kendo ge timango ler mar facility dhi bedo improved. Jodego mag Dede manie orwako chenro mar pini okwayo piny owacho malo ka achiel kod mano mar kaunti mondo koro ket maino e chwalo pi mondo ka gibed kod yot e yudo pi maler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Esitegi makoth medo mburore kadha wadh nam chumbi jogo mochung' ne tayo chenro mag dho wedhe midendo ni Beach Management Unit koro idwa ni ojiw chenro mag kelo ler e dho wedhe. Men kalure gi taka tandawaya ma pi oula tero nyaka inam gino mikoni medo rocho kendo chido alwora mag nam kaachiel kod duoko chien kwan rech mayudore e dho nam.
Riwruok mochung' ne chenro mag dongruok adhowadh nam chumbi Coast Development Authority ne obiro kanyakla gi riwruoge mamoko mag arita alwora mag nam e chenro mar keto ler kaachiel kod pidho yien e dhowath ma Mishomoroni ei Kisauni, Mombasa. Wale vijana wanaokuja huku wanakuja kujipatia riziki, ndio maana tukashirikiana sisi kama CBO na BMU ili kubadilisha haya mazingira, tufanye usafi, tupande miti kwa kuleta hewa safi. Tunavyojua mikoko ikiwepo ndo katika area ambazo samaki wanazaa hapo. Kwa hivyo tunahamasishana kama wavuvi kuhakikisha kama tupanda mikoko mingi iwezekanavyo ili tuhakikishe ni area za mazao ya samaki tumeongeza. Na pia pili ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, na kama vile rais anavyosisitiza kwamba tuhakikishe tumepanda miti bilioni 15 kufikishia miaka 5. Kwa hivyo pia sisi tunajitahidi katika hali ya kuchangia kupanda hiyo mikoko. Sio kupanda miti peke yake, bali pia ni kusafisha mazingira yenye yako katika bahari yetu. Mnajua saa hizi na hii mvua inaonyesha, utaona takataka nyingi, especially hizi zenye zinaingia maeneo ya Junda, ni taka zenye zimetoka as far as away kama Mikindani ama Bangala, maeneo mikondo ya bahari kama ile. So inaletwa na waves, unapata imejaa maeneo kama haya. So hii ni hamasisho, na tunaomba BMU zingine ziige mifano hii. Jite sani odicha hinya katimo kampen. To unpo kuchako kampen mara mora. Sani uwoda eno bukre no dwadu kutiko maneno miye. Wow! Asekelo chachi. Duokai mondial chaini e wiaka. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni pau tuke tim Kenya mar jotuk adhula ma hikgi ni piny mar 18 Junior Stars osemole kaunti ma Kisumu motelo ne tukgi mokwongo mag Sekafa odiochieng' makiny e kindgi tim mar Sudan e alap ma Jomo Kenyatta. Bang' kocha mar timno olando ayanga tim mogik mabiro tugo tukegi, timno nowuok Nairobi kendo dhi timo ikruok margi motelo ne tukgi ma saa 9. Sudan mabiro rakore gi Kenya bende nosemolo pacho ka timbe mamoko osechopo e tukego mabiro dhi nyime kuom jumbe 2. Junior Stars nitiere Group A kama oting'o Sudan, Somalia gi Rwanda. Group B oting'o timbe kaka Tanzania, Zanzibar, Sudan ma milambo gi Uganda. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o osingo ni ikruok osetim e yorno makare ka arita kwe bende osejiw e kaunti ma Kisumu motelo ne tuke mag Sekafa mibago e kaunti ma Kisumu kaachiel gi Kakamega. Kano wuoyo gi jofwambo, Nyong'o puoyo okang' mar miyo kaunti no thuolo mar bago tukego kokwayo johera mag adhula mondo owuog kar rombgi mar pako tim Kenya. I wish to take this opportunity to welcome to Kisumu all the teams participating in this tournament and their officials. The tournament kicks off tomorrow at the Jomo Kenyatta International Stadium from midday, and I want to confirm that the facility is ready for these games. Mr. Namwamba and I will be there to watch the opening matches between Somalia and Rwanda and Kenya versus Sudan.
I also wish to assure all guests that Kisumu is safe and their security is guaranteed. I appeal to the people of Kisumu to accord a friendly welcome, as usual, to all the visitors and turn up in large numbers to watch the matches and cheer our national team. Sachiel gi dakika 47 watieko chenro ni kaeri kawiyo Kwil kod Matthews mawuok Aolo maneneno wa Malin mabende moso min gi mina kowuok Kadem kod wuon gi Philip JB comedian mamoso bende min gi Dolphin kod Frank duto kawuok Seme Magwara ne kowuok kuom wago erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni duto warom kendo e chenro mar weche manyien mag Oyimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo.